Mana kamano awinji e yo makare Milton sama antiere kani antiere Keumbu e Nyaribari Chache e kaunti ni ma Kisii e skul mar primar mar Amasago kama kuyo kod lit okwako gweng'ni kaluwore kod gino motimore e kama wantiere ni nyathi moro ma ja higa 6 ma ja klas 2 nyoro ne oyud ringrene e bwo altar mantiere e skundni. Altar mineno toke kaeni ma e altar mitiyo gi kanisa ma mar kanisa ma mar Kopere ma ka seche ma misa timore oko e pawni misa ikelo ga ka. Omiyo odiochieng' ma nyoro midhiambo ne buok omako skundni tok ka nyathi ma ja higa 6 oyudi ka ringrene onege kaeto ringrene oso e bwo altar mar kanisa kendo pod ok ong'ere gima de yang gima de timre kaluwore kod tho mar nyathino. Kata kamano an gi moko kuom jodak ma skundni maluorani kendo achiel kuom jogo ma tiyo tije mag arita mar skulni olernwa ne gino motimore odiochieng' manyoro. Karibu katika runinga ya Ramogi. Hebu tuambie kwanza, poleni sana kwa kile ambacho kimetokea hapo jana. Tulipata kisa cha kushtukiza kwamba mtoto wa umri wa miaka 6 alipatikana chini ya altari katika shule hii. Hebu tuambie hali ilikuwaje? Mimi ni watchman wa hapa shule, kiwa staff room na wana walimu. Kuna mwanafunzi alikimbia hapo akatuambia kuna mwanafunzi mwingine amelala huko chini ya ile nyumba ya altari. Tukamuuliza amelalaje, akatuambia inaonekana amekufa, hata vitu vinamtembea kwa uso. Kaambia soja, kimbia uone iko aje. Nikakimbia mpaka hapa kuangalia, kwenda ndani nikaona mtoto amelala pale chini. Kuingia ndani nikapata kweli mtoto yule amelala pale ni kama amekufa. Nikamguza roho hivi, kasikia ako baridi sana, roho haidundi. Kumwangalia kwa uso kapata amefungiwa karatasi kwa singo hapa hivi. Kumwangalia vizuri amekufa. Sasa tukasindwa iko aje. Labda huyu mtoto alikuwa na majeraha mwilini kama jinsi ambavyo ulivyoshuhudia. Sasa hiyo wakati nilikuja singeweza kuona majeraha yoyote, lakini wakati serikali ilikuja wakamsongeza ile karatasi chini kumwangalia vizuri, wakapata amedungwa kisu pale ndani. Ndio damu ilianza kutoka, damu ilikuwa inaonekana. Sasa ndio na sisi tukashuhudia hiyo kweli mtoto aliwawa akawekwa hapo ndani. Na labda ni vipi ambavyo aliletwa hapa, ama inasema labda kwa sababu mamake alikuwa anasema tulipozungumza naye kwamba mtoto alitoka kwake nyumbani asubuhi akija hapa. Je, aliweza kufika katika darasa lao? Hapana, alikuwa hajafika kwa shule. Hata mwalimu wake aliulizwa kama alikuja, akasema mtoto alikuwa hajakuja. Na wenzao hata wale walikuwa na yeye huko nje vile wanasema walimuacha nje ya compound ya shule akinunua maswiti zake. Sasa ati wakaenda kwa shule wakamuacha. Lakini wakati hao watoto waliitwa pamoja kuulizwa nani alikuwa na huyu mtoto, alikosa mwenye alikuwa na yeye. Pole sana. Milton, mano e kaka wach chal gweng' nieni kendo nyathino mane oyud ka onegi en nyathino ma wuoyi kendo tok ka ang' nodhi walos kod obila kaeto wadhi kendo nyaka dalagi kuma wadhi loso kod mamagi olernwa ne ka dipo ni ne nitiere ywaruok moro kidala kata gini notimore apoya nono ka ok ging'eyo kuma ne tho mar nyathino diwuogie. Omiyo pod wamedo fwaro wachni kaluwore kod nek mar nyathino motimore mane ringre ne oyude kama kar lamo kata mar altar ma kanisa ma Kopere e gwengegi ma Kisii. Milton. Erokamano ahinya Crispin Otieno kuom ripot ma kamano. En wach malit ahinya, kata kamano gimitimo ne nyawadu nyaka chieng' moro noduogni.